2023 at 9 a.m. where we shall proceed with the hearing. Kora Joan ker mar Luo Odungiranda okwa oganda Luo mondo mi obed kamoro achiel kendo gisir dongruok e counties mondo mi gine ber mar sirkal Noch Gwenge. Odungi mane wuoyo e kaunti ma Migori kama notelo ne jodongo mamoko mag Luo mar wendo gavana wa Migori Ochila Yako wacho ni gombo margi en ni kwe obedi e kind oganda Luo. Gavana wa Migori Ochila Yako to kwayo ker Luo kod jodong Luo mamoko mondo mi odhi nyime kod keto oganda Luo e yo makare. Mana soalnya ni amo kok kan aja sih. Mana so bin baca. Ini cukup. Kini buat di. Nama pikirnya saudara kok campur luas. Kaka ker maluo okadwar koko mawuok kamoro amora to amor ni jo Migori onge kod koko. Kapo ni koko moro bedie to wabiro bet kendo wabiro loso. Koro wakwayo gavana mondo bed gi hera gi jotich mage duto matiyo kode, mamine gi machuo duto obed kodgi gi hera mondo jogo duto riwre kode, nikech dala ma koko nitie dongruok onge. Ogika ma jaluo owadgi gi miyo gi dayo riembore e pacho nikech onge hera mar anyuolano. Sami neno ni e kind oganda wani nitiere nyithindo makiye ma ok dew kaka ne idewo gi chon. Nitiere monde liete manigi chandruok mang'eny ahinya. Omiyo sirikandi ni ema nyalo dimbo wach ma ok omumo. Wakwa mana ker ni samora amora mowacho oganda ni. Owache te kendo nitiere kata jok monyalo ng'ado ne gi rieko ni ji wuotho nade. Kwa kaunti ma Migori waridore nyake kaunti